I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna oramo ni pod en jagoro maduong' mar ODM koko ni okang' mathule oko e komno nodhi ataro mar chik. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga koro yango ni ODM geto nyaka kom jalup jatend piny e twak margi gi UDA. There's a big concern that if we don't make any changes to our malaria control interventions, we will not hit our 2030 plans of reducing malaria. Nonro oyango ni tuo mar malaria ochako bedo tama ne moko kuom yedhe mosebed kitiyo godo e thiedhe. Machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Do ochungo chenro mathulo oko Edwin Sifuna e lemo ma jagoro maduong' mar ODM nyaka chop winj kwayo mare madwaro ni mondo yaw bura makwedo okang' mar gole oko. Motelo ne mano, Sifuna noramo ni pod en jagoro maduong' mar ODM kaluwore kod chik ka bende onyiero jotend duond burano manyo gole e lemono. Kotwag gi jofwamb weche, Sifuna nokoni ok ginyal yie mondo rocho okenge mag demokrasia mane Raila Odinga okedo ne ka osingo ne giikore maluwo kendo rito ling'any mag Raila Odinga. Obuogo bende mar dhi e doho mar kwedo okenge duto mobalo gi chike. Even as we confront the spectacle of stagnation against progress and liberal versus conservative clashes in our politics, we shouldn't fall for the allure of easy largesse and cheap promises made to the electorate for the sole purpose of perpetuating the age-old slavery visited on citizens of this nation by a regime lacking in legitimacy. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. And for all those who can hear us from all corners of this great country, don't be deluded or cheated. The Secretary General of Raila's party, ODM, is one Edwin Sifuna. That Sifuna is going nowhere. And I had said that if Sifuna goes, I will also go. I want to say that these members have agreed that we will fight the war. And we still recognize Sifuna as our legitimate Secretary General, as you will discover shortly. Ogai mar ODM Oburu Oginga koro wacho ni duond burano geto koma jalup jatend piny e twak madhi nyime kind ODM kod UDA ka Oburu mabende kinde mokalo nolero ni ok gibi gombo koma jalup jatend piny masani omagi Kithure Kindiki owacho ni ne owinje marach e seche manowacho wach makamano. Kamano bende Oburu okwedo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kowacho ni Uhuru Kenyatta nobago romo kendo keto lokruok e riwruok mar siasa mar Azimio. Kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye. Lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Jatend piny Kenya William Ruto otelo chenro mar pogo omenda mag nyota e kaunti ma Mandera kojiwo rowere makono mondo ne ni gitiyo makare gomenda go maloko ngimagi. Jatend piny kod jalupne Kithure Kindiki nowuok tung' mosuo gi Rigathi Gachagua magikoni norocho chenro mag chwalo kony ne jodak ma nyandwat ma Kenya kendo ok owinjore owuo e dongruok matimore kono. Ambao wako huko Nairobi kwa mahoteli, kwa ma press conference huko Lavington na sehemu zingine za Nairobi, wawache kuongea mambo ya Northern Kenya wakiwa Nairobi. Watembee hapa Mandera, watembee Wajir, watembee Garissa na Isiolo, waongee wakiwa ground, ndio wajue hii Northern Kenya
iko namna gani. And we don't want lectures from hotels, lectures from Nairobi. We want practical solutions. Long time vijana wetu walikuwa katika kiwango ya AOB. Ndio mnasikia viongozi wengine wanajaribu kusema ati rais anapoteza wakati kwenda program ya Nyota. Ati rais amepoteza wakati kuja Mandera program ya Nyota. Kwa sababu mentality yao ni ya zamani. Wanafikiria ya kwamba vijana wetu bado wako AOB. Tunataka tuwaambie vijana wetu sasa wako kwa agenda. In fact, agenda number 1. I understand them. Mimi nawaelewa. Nilisikia watu wengine hapo. Wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Jokedo ne ratich oganda kotelnegi kod Chris Owala ma en jakanyo mar Community Initiative Action Group of Kenya koro dwaro mondo sirikal odonjre e nonro ma itimo kod IPOA kod obila mag okwach kich ewi nek mar manen Karan Masia Felix Olwero manonegi tarik 25 dwe mar 8 higa mokalo. Owala yango ni kaka jakede ratich oganda gidwa ni mondo mi anyuond Felix mondo yud ratich wuodgi mane onegi e yo ma ok ni kare, kolero ni nyaka ne nek ma kamano timre nyaka sani onge duoko malong'o ma IPOA kod obila mag okwach kich osegolo kotenore kod nek mare. Onego tim nonro matut to ng'ama ne onego Felix to IPOA ong'e kendo ne police ma Kombewa ma afil no obedo protected. Koro wakwayo sirkal mondo otkaw action kech ok ne ng'ato kadiel to ji oduogo linga to piny dhi mbele. Obro kelo impunity moro nikech chakre ne Felix to onge action mosokaw ni police maneno nego ko Felix. Police nobedo na transferred to since somo we ni kipenjo jo ka IPOA to giwacho no file nego their lawyer. Koro penjo to ka ng'ato tho to nege yo ma ng'amo nege ong'e. Tamo jogi kawatwa mondo gidhi mbele gitim nonro mapiyo mondo gimi family justice mondo bed gi closure. To I feel no kogi dhi mbele bagi kawatwa. Kobro wuoyo gi migopi meg sirkal mondo wadonje na IPOA, wadonje na private prosecution so that kata ka AG bro di court no golo gino no kone wadi go DP to but wa feel no action mon nyaka tim kata ken mana petition international community mari for inaction to feel no ne watime mondo family mar Felix obed gu closure. Riwruok moro ma ok mar piny owacho moyangi kaka Champions of Peace obago romo mar tiego ruodhi mag gwenge ma Nairobi e wi fwenyo kod konyo kedo gi njore. Kaluwore gi tend riwruogno, ruodhi ni kama kare mar konyo ahinya to moloyo kedo gi timbe mag njore moloyo e kindeni ma piny Kenya ochimo yiero maduong' mag 2027. Tiegruok ma kama omi sir kod piny Netherlands, duol mochung' ne riwo wi oganda NCIC kod mano makedo ne jonjore makedo gi njore NCTC kendo geto ruodhi magwenge mopogore opogore. Gimomiyo watiegogi en chief gasan chief gin jok manie ground to gin the lower level maka security otimore to gin meyudogi. Watrain gi ni mondo gibed joma oikore ne ng'iyo early warning, early response ne weche mag conflict. Ka ng'ato wuoyo marach wanyalo kelogi kanyakla owuoyo kodgi mondo wanyisgi ni piny ni en marwa mondo kik waketh piny masani to kendo kwase identify those problems to wanyalo manyo kaka wanyalo bedo kodgi sana joma puonjo nyithindwa e yo maricho. As we go to 2027 general election, the chiefs, senior chiefs and Nyumba Kumi will be very instrumental in notifying or noticing cases of either recruitment for extremism, noticing cases of behavioral changes and other aspects that maybe can lead to maybe conflicts. Jolony weche mag thieth olero ni tuo mar malaria osechako bedo tama ne moko kuom yedhe mosebet kitiyo godo e thiedhe. Ka gilose romo mar nonro e weche mag thieth, giyango nokenge mimedo keti ma neno ni oyudi yedhe manyalo kedo kod tuono ma osebedo ka chendo e pacho ka. Magi timore e kinde ma bende duol mar KEMRI medo jiwo kenge mag neno ni piny Kenya obedo kod nyalo mar loso chanjo
mag tuoche mopogore opogore. Antimalarial treatment, the one we use in Kenya, the first line is Coartem. It's an artemisinin-based combination therapy. The regimen takes 3 days, and usually when it's working well, by day 3, everyone clears the parasites to 0. So you don't see anything when you do microscopy. Now the concern is when you have these mutations that by day 3, we're now seeing these parasites. So it means there's some loss of efficacy in our antimalarial treatment. Within WHO, they've seen over the last, from about 2015 to date, we've not made a significant dent in the number of malaria cases and deaths. And actually, there's a big concern that if we don't make any changes to our malaria control interventions, we will not hit our 2030 plans of reducing malaria closer to 0. Jodak e boma ma Migori dwaro mondo miten kaunti ma Migori oket chenro mar yweyo loko kod kuonde oula ma osebedo kakale masani ere gi ywak ni odinore. Giwacho ni mano osebedo kakelo pi oula mathiro helini magi e kinde ka kinde ka koth chwe. Jo Juma nigi ler mathoth. E kinde ni makoro koth chwe kaunti ma Migori, luoro koro semako thoth jo albo ma Migori mawacho ni kinde bende koro koth chwe pi osebedo ka donjo kuondegi mag gitime ohala. No, nyaka omedo kuondego mag ohala nikech oula kaachiel kod loko ma odinore. Wawinjo matek saidi sama koth chwe. To nekech e area mwantie ni wachal mana jomodak e nam moro ma Kabuto cha. Koro kata ng'ama konywa ka onge joma kaka joduka wagolo pesa maduong' emomiyo iwawang' ka ji ok nyal biro e dukawa. Mtaro moro osethagowa, mtaro ma Pesoda madhi tero pi Onyinjo. Mtaro ni osebedo kopong' ndalo mang'eny masani dhi higa achiel. Johala maka oseywak e mtaro ni, jogi golo osuru, to jogi osebedo ka hinyore gi pi pong'o nyaka utegi. Tiere chenro ma sirikal osebedo kaketo mondo ne ni olalogo oyaw mondo pi omol e yo maber. Rito ler ok en tij sirikal kende, ochakore kod in gi an. Kokanya rito ler ira to wabosiko kwa wacho ni sirikal isaidia. Kar dak mar Onyinjo boma ma Migori en achiel kuom kuondego ma jodak kod johala osebedo ka ywak ni oula kod oloko mathoth odinore kendo seche ma koro koth ochwe pi donjo nyaka kuondegi mag ohala. Ocha gige wagi onge ng'ama kaka gikadho to kana ng'ato owuochre dwa koyo odhi maka machielo. Ni Migori be kaka population ne medore, ohala be medore. Iyudo kaka mora mora ichake ohala to ja ohala mora mora dwaro ni mbele dukane okete calvert. Calvert go ok gidhi office mondo gipenji ni onego kete kama nade to onego bed size machalo nade. Koro kiketo size calvert ma diameter ne tin tiyudo ka kelo blockage. E shida ma wan go koro sani kaka koro koth chwe ni madwa chak go en enforcement. Ng'iyo ni ere kaka wang'iyo ni jopiny oluwo chike moketi. Chike wantiere go kaka environment wan gi Solid Waste Management Act marito nwakala higa mar 2021. Ene morito ler, ene mogolo regulations kaka taka onego bed ni timo gi kaka responsibility mar jopiny bonego bedi. Johala gi wacho ni oloko kod oula gi osebiro kodinre kuom kinde mathoth. Gino mosemiyo gi pek e kinde ma koro koth chwe ka gidwaro mondo koro ten kaunti ma Migori koro keto kenge makare maneno ni oula kaachiel kod oloko gi koro rit makare e kinde duto. Pong' makata customer kaka nyalo aloka kocha mondo wabi watine kon. Tamowa wan gi thagruok. Koro ok wang'eyo ni jatelo mane wayiero ni oketwa kuma chalare nikech waseywak moromo. Koth kochwe gotieno wayudo ka koth opong'onwa e udi. Pi opong'o yot kendo yudo ka pi opong'o ot ma gik moko kethore, mwandu mang'eny okethore serious. Tend kaunti ma Migori wani gisebedo ka giyweyo mitaro kaachiel kod oula e kinde ka kinde. Kata kamano, moko kuom johala kod jodak e boma Migori emosebedo ka koro wito takataka e oloko gi kaachiel kod oula ka bende ema koro kelo dinruok magi. Mang'eny giwuok kaluwore gi kido kata timbe mag johala mar wito takataka mowuok kuondegi mag ohala kata jodak e residential areas. Sirikal oseketo containers kuonde opogore monego bed ni ikete takataka kata main markets oger kuonde mikete takataka miluongo ni transfer stations. Tiyudo ka jopiny ma jo Migori ok ti gi gigo e yo makare.
johala gi jodak makawo takataka to kete mtaro. Jatend migawono mar apaya e kaunti ma Migori John Oringo wacho ni migawo mare kawo to ndiko migepe moko mag piny owacho mag kaunti ma Migori dhi nyime mar medo keto kenge mar yweyo lokogo kaachiel kod oula. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwa Ramogi kuom thuolo mari. Mago e weche mag kagi kacha manwaiko odhiambo masani. Koromo sa 1 wakelo ni ang'ich welo to sa 3 oimore. Oriti masani an Milton Ochieng' Awuor.